Piyo. Omole buka mowadwa, un manyuru ng'ama ber manyalo konyo Nairobi, wan bende wamany achiel kuomwa manyalo konyo Nairobi. Onge tabu, un manyuru ng'ama ber no kumoro amora kata uyudo mzungu. Wan we wamany achiel kuomwa manyalo konyo Nairobi nikech wa believe wa bende ni nitie yawuot Luo gi mond Luo man gi capacity and ability manyalo konyo Nairobi kendo tero Nairobi mbele. And Babu could be one of them. Ube manya manya uru kata uyudo muhindi moro kata wazungu uketi ng'ama oyombo ema democracy kwano ni e ng'ama konyo Nairobi. Thank you, owadwa. Achako nadwa nadwoke wach moro achiel ma Buka owacho ni ODM timo shambolic elections kendo bungle elections, kendo ODM is the most disorganized party. Mano ok adier. And en ka en gi party ne to ng'i ang'iya issues mag party ne to we ketho nying party mar ODM, nikech first of all onge chama matimo kata primaries kata yiero mag party gi eki matieki kata mare no. Iwinjo mar ODM maloyo ODM. ODM nyotimo kata mana party elections ka mwabedo gi jotelo up to constituencies, sani koro counties ema koro itimo. And kata mana kane ineno kata Kasipul kata gi Ugunja manyotime yiero, ineno ka ballot papers nitie, ji ogo ombulu, okwan e lela molandi. Onge parties matimo kamano. Kineno kata mana UDA gini ichiwo direct ticket, itimruok nade en to party ne ma entiere ma ken iluongo nang'ono, gitime gimoro mondo ji one, mondo wapime gi sembe ipimo gi nyamin mondo wane ni to party ne no to timo ang'o. Omiyo okoma kabisa kuom ketho nying party mar ODM. Party mar ODM sani celebrate higni 20, ok en